Ngima yuora beli manyako. Rambanya yuora beli manyako. Rambanya yuora beli manyako. Usiepna yuora masi manyako. Chiwodi nyaka bilo tumluongo gi muolo. Chiwodi nyaka bilo tumluongo gi muolo. Rambanya chiwodo pita banyiluongi gi muolo sani. Chiwodo pita banyiluongi gi muolo nyathi maber. Omboka ma oda ema sungo gi muolo. Yauma bei tumluongi nyadiriyo mama. Rambanya Michelle Rabuol tumluongi nyadiriyo mama. Wendo mageno kananga banyiluongi nyadiriyo toto. Yawuoyi madongo golodona mondo weri kendo nyathi maber. Nyiri mabeyo yuoro budho tumluongo wendo mahero kananga. Mama Tevia benjo luongi kiwinji thumi koro. Osiepna mama kendo ema sungo gi muolo wendo. Malaika wangu, Malaika wangu mama. Malaika wangu, Malaika wangu mama. Nyathino e polo, Malaika wangu mama. Rambanyo e polo, Malaika wangu mama. Osiepna mageno kananga, Malaika wangu mama. Nyathino disode, Malaika wangu mama. Oh, oh. Adiera hera wakodi nochame chon e polo. Rambanya hera wakodi nogwedh chon e polo. Atwech hera wakodi Nyasaye nochano polo. Rambanya hera wakodi kwero goese e tiende roma. Hera wakodi deyo goese e tiende wendo. Nyuma bei wendo tumluongi gi muolo nyathi maber. Osiep chunya wende masungo nyadiriyo gi juogi koro. Ane rambanya masungo gi juogi nyathi mayoma. Bulldoze, Ini wunyerodi. Imusona johera teche. Rakene gweng'u namanyi wendo nyathi maber. Rakene gweng'u namanyi wendo nyathi maber. Rakene gweng'u namanyi wendo nyathi maber. Wuona biro gweng'u kamanyi wendo nyathi maber. Ayoro bunge kamanyi wendo nyathi maber. Nambanya mabudho ne kama Chunya ogombo neno. Toto mabudho ne kama Chunya ogombo neno. Nambanya mabudho ne Chunya ogombo neno. Samora gombi wendo tionge dalawa. Samora gombi wendo tionge dalawa. Samora pari jaber kakoyo mojama. Samora pari jangima tionge dalawa. Ngima yuora belie machunya gombo neno. Nambanya yuora masi machunya gombo neno. Osiepna ipondo kanye to gombi gi hera mama. Manyi pondo kanye to manyi gi lala yuora oh, oh. Wallace Kalawi Wodumone. Naparo kata ni dane wendo kaumbe kulo. Naparo kata ni dane wendo kaumbe kulo. Samoro naparo kata ni dayude wendo kaumbe kulo. Namanya onge, anilando onge. Toto mabudho ne kama ema Chunya ogombo neno. Nambanya mabudho ne kama Chunya ogombo neno. Nambanya mabudho ne Chunya ogombo neno. Yangima mabudho ne kama chunya ogombo neni. Auma Nyarwangarot. Nyariseme Kombela 001. Naparo kata ni nane wendo kamute bubungu. Naparo kata ni dayudi wendo kamute bungu. Yangima onge, anilando onge. Tutu mabudho ne kama yorabeli manyako. Ni mabudho ne kama yoramasi mama. Imbo mabudho ne kama emachunyo gombo neno. Samora gombi wendo tionge dalawa. Bingena gombi jangi machionge dalawa. Yuma bi wendo chunyo gombo neni. Osiepna manyako amanye gi lala nyathi maber. Anombokana amanye gi lala nyathi maber. Osiepoda thum oluongi nyathi maber. Chunya dem malaika wangu, Malaika wangu mama, malaika wangu, malaika wangu mama, malaika wangu, malaika wangu mama, nyathino e polo, malaika wangu mama, rambanyo e polo, malaika wangu mama, ni baby ber neno, malaika wangu mama, atwecho ndiso dende, malaika wangu mama, nyathino ndiso gwalo, malaika wangu mama, ololi ber sungo, malaika wangu mama, rambanya mahero, malaika wangu mama, ngena michunya, malaika wangu mama, rambanya michunya, malaika wangu mama, shopna mageno kanango, malaika wangu mama, baby ber sungo, malaika wangu mama, nyathino ndiso dende. malaika wangu mama. Ogweno gavana Musonati Uchoka Republic. Polepole tu sikia. Sound City Studio. Rambanya chieng' mopodho tionge dala wa mama. Chieng' mopodho tionge dala wa mama. Doko donje dala tionge dala wa mama. Doko donje dala tionge dala wa mama. Welo ni e dala ng'ama loson weche kionge. Welo ni e dala ng'ama loson weche kionge. Welo ni e dala ng'ama loson weche kionge. Welo ni e dala ng'ama umo duga kionge. Makosa mane manochwanyo wendo kiduogi pimna. Makosa mane manochwanyo chunyi kiduogi pimna. Makosa mane En wach mane moketo ng'iyo nyathi maber. Picha mane waloso kasika ng'iyo jimbo mirima. Picha mane wagoyo kasika ng'iyo jimbo mirima. Gigo mane watimo kasika paro jimbo mirima. Mama Kendra, Mama Julia, Mama Kendra, oh, Mama Julia. Awiko Hundwe. Yes. Ng'ato nyalo penjore ni malaika mane miyo chunyi ni be en bende nomiyi chunyi? Aparo nobe omiya mare. En be omiyi mare. Yes. Machiegni ahinya e chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakora Ramogi Ajwang' mana kaka ineno wasedonjo e chuny banjo. Wantiere e studio ka okinyi ma kawuono kod Awiko Hundhwe. Kaka pile e chenro mar ng'e jothumbe wa wabedo kod thuolo mar ng'eyo jothum, jongolo mopogore opogore ma kinde duto goyo golo pado mopogore opogore e pacho kae. Awiko Hundhwe. Yes. Awiko Hundhwe ng'ato nyalo bedo ni penjore ni to nyingi ma ponono akia na tinda wach ni jo Hustler Fund ong'eyo kose jo M-Pesa kose sirikal ong'eyo. Nyingi ma sirikal ong'eyo en mane? Koro nying mane mamawa nomiya konyuola iluongo ni Wycliffe Okumu. Yes, lakini nyinga mar thum en Awiko Hundhwe. Awiko Hundhwe. Yes. Hundhwe ni to tiende nang'o? Ija kanye, iwuok kanye? Awiko Hundhwe en wuod Alego Siaya kamoro Karapul, Kowich. To Hundhwe meaning ne nyiso ni en winyo ma jawer. Yeah. Matiende ni in koro in winyo ma jawer to en adiera nikech kaneno kata ka, kaka ji loso e mbui kae kama bende wantiere live ng'ato wacho kae ni duonde mit to mano adiera kaluwore ni duondi mit akia kinyalo weronwa kapela moro matin mondo jopiny owinj duondi no mamit no kapod wadhi mbele kod chenro. Zaina ye, Zaina nyadundo mama. Zaina ye, Zaina nyadundo toto. Oh, oh. Yes. Awinjo ka duondi mit ahinya. Inyalo mana ng'isa ni Awiko Hundhwe ma jagem, iwacho ni jagem. Ni Jasiaya. Jasiaya. Yes. Siaya cha iwuok kanye specifically nikech Siaya ng'eyo ni nitiere kod kuonde mopogore opogore. Awuok kamoro ni Alego Karapul. Kowich. Alego Karapul. Matiende ni ija Alego. Yes. Koso ija Karapul. Koro awacho na ja Alego. Ija Alego. Mana kamano nyaka Ramogi Ajwang', mana kaka inena antiere kae kod Awiko Hundhwe Jalego e chenro mar ng'e jothumbe. Waseng'isi ni inyalo oro penjo kata ote moro amora ma intiere godo minyalo gombo ni wapenj Awiko Hundhwe okinyi ma kawuono. Nichako wer karang'o to nichako nang'o? Thum aparo ni sani nyaka chak thum mae hika mar 4 lakini nyaka yaw band mae hika mar 3. Achako thum 2019 around September ka. Ema gole thuma mokwongo. Then koro 2020 around October tema lose band. Yes. Ato bende koro kaka iwacho ni nichako thum, nichake e yo machalo nade? En gini mana kaka iwacho ni Awiko Hundhwe. Hundhwe no en tiende ni en winyo ma duonde mit. Nifwenyo nade ni duondi mit, koro ichake wer, iwuog oko kacha, igol thumbe mamo mamit mit kaka magi, ma ng'ato kobedo piny ka winjo to winjo ka chunye ber ahinya. Nang'eyo nan gi passion mar thum, lakini koro kama nadhi mondo atiegra mondo ayud gini notamre. So around 2019 September ka awacho ni hapana, wadhi alimo osiepna moro nitiere gi studio mondo aba atem ane gima ji timoni. So nadhi alimo Elvis one studio, then waloso thum mokwongo. Koro reception kaka fans nokawo thum cha ema nonyisa ni kara anyalo timo gini kata ka onge mentorship ma ng'ato miya for. To thumbi mokwongo no en mane maniwacho ni manikawo okang'? Wanyalo wacho ni nichoko chir. Iwacho ni ero koro an Hundhwe, an winyo ma duonde mit. Koro wadhi e studio kacha, agol pado moro ma jopiny nyalo winjo. Ne en thum mane? To nomako ji e yo machalo nade? Thum makwongo loso niluongo ni Hera Dhandho. Then from kanyo aloso moro ma iluongo ni Hera ma School kata Zaina. Koro Zaina ne ma ji nohero koro sana. Then mane mano anyalo wacho ni mane mane koro keta e okang' moro machielo. Yeah. Ato koro nyaka sani wanyalo wacho ni isegolo wende adi kata isegolo albums adi in kaka Awiko Hundhwe chakre higa mar 2019 nyaka sani? Sani antiere gi anyalo wacho ni an gi thumbe 13. Yes. Lakini thumbe gi te agolo giga singo pok agolo album. Yeah. Ang'o ma miyo pok igolo album? Ing'eyo ni sama idwa timo gimoro to nyaka ibed gi strategic plan mari in kaka dhano. So nikech ng'ato ka ng'ato biro to golo album, you have to come up with something different. Koro naneno ni pod akwongo agol mago mondi achiel achiel kamano ma fans na yiego te. Ma koro ka amua nagolo album tatimo launching. Yes. To e kind thumbe gi duto ma bende isegolo, mane ma in kaka Awiko Hundhwe kinde mane ndikogi? Bende inyalo nyisowa ni wende gi gi in emibedo piny iparo rieko kendi kata rieko biro ni tindiko gi kendi, koso intiere kod ng'ato mandiko ni to in tiji mana kaka iwacho ni intiere kod duondi mamit, ng'ato ndiko ni to idhi werogi? Inspiration mari en mane? Awiko Hundhwe ndiko thumbe ne kende to wero gi kende. Yes. Indiko gi kendi. E kinde mindiko gi ponono nitiere gino miparo kose wende miwero, bende ng'ato e penja ni wende gi en genre mane, gin kit wer mane? Thumbe ma wagoyo gin ohangla rumba. Alafu ing'e ni sama idwa loso thum to thum iloso out of gimineno, gi your surrounding, whatever is happening within your environment, mane mabedo inspiration mari kaka artist mondo ilos thum. Nikech gimiloso cha onego bed ni ka ng'ato obedo piny mowinje to onyalo equate to one thing mo relate go mayot. Koro mar Malaika mikuongo nwago cha wanyalo wacho ni en kit hera ma ponono ni hero godo ng'ato ma in bende iparo ni onyalo heri godo kamano. Yes, Malaika en dedication manaloso ni min oda moro. Ing'e ni Kiwacho ni min odi moro, mano tiende nang'o? So Malaika is a special dedication naloso ni min ot. At least ing'e ni ng'ato ka nitiere kodi nyaka i appreciate the fact ni en emoriti kacha. Yeah. Matiende ni joma penjo kae ka be isemako bad ng'ato koro gin e mbele, kik gibed kod geno. Ginyalo biro abira lakini biro gi sandi. San mantie en achiel to riwowa kocha, koro kibiro timedo ibiro gi mari. Ang'e ni e chenro mar ng'e jothumbe ji nyalo nyisa ni Joyce remowa gi ngolo, Awiko Hundhwe duonde mit, omiwa pado moro. Pado moro minyalo gombo mar miyowa ka wadhi mbele kod twak marwa. Walemo. Walemo. Yes, walemo ni inyalo nyiso en alam mani nilemo kose nitimo ang'o? Gimoro ka gimoro kidwa timo, nyaka ikuong iket Nyasaye. Obed ohala, obed tich moro amora. Koro wan bende, an be kaka Awiko Hundhwe naloso padono mar nyiso Nyasaye ni erokamano kuom kipaji mimiya, to an bende adwaro ni ilosna gini mondo okelna gima chalo kama. Emomiyo nandiko thum. Akwa nyalo mana yudo padono mar Walemo ma bende ower kanyo kod Awiko Hundhwe. Akia ni inyalo chako gi acapella matin, duondi to ji osepuoyo ndi in gi duol mamit. Erokamano. Ani Jehova Nyakalaga, kawuono ni dak iwinje lemona yaye. Nyasaye manyalo, Nyasaye manyalo. Walemo. Sauti Rumba. Osana wuon loyo. An bende abiro iri kawuono. Ni Jehova Nyakalaga, kawuono ni dak iwinje lemona yaye. Ni Jehova Nyakalaga, oh, kawuono ni dak iwinje lemona yaye. Ni Jehova Nyakalaga, kawuono ni dak iwinje lemona yaye. Inemesia maparo joge, kawuono ni dak iwinje lemona yaye. Ine Jehova makwedho joge, kawuono ni dak iwinje lemona yaye. Ine Mesia maparo joge, kawuono ni dak iwinje lemona yaye. Abiro iri ka weche te, kawuono ni dak iwinje lemona yaye. Nyasaye manyalo, Nyasaye manyalo, Nyasaye manyalo. Ine mabiro iri kawuono godhiambo kama, Nyasaye manyalo. Mesia biro iri kawuono ganyuolana, Nyasaye manyalo. Ine mabiro iri kawuono ruoth wuon osibo, Nyasaye manyalo. Mesia biro iri kawuono gi thumane, Nyasaye manyalo. Ine mabiro iri kawuono yawna yore, Nyasaye manyalo. Jawera biro iri kawuono gi tija matiyo, Nyasaye manyalo. Ine mabiro iri kawuono gosiepena, Nyasaye manyalo. Johera biro iri kawuono ganyuolana, Nyasaye manyalo. Osana biro iri kawuono ka weche tek, Nyasaye manyalo. Ine mabiro iri kawuono tuoche oroma, Nyasaye manyalo. Sia biro iri kawuono tuoche oroma, Nyasaye manyalo. Ine mabiro iri kawuono godhiambo, Nyasaye manyalo. Mesia biro iri kawuono kiwinje lemba, Nyasaye manyalo. Ine mabiro iri kawuono kiriwita oko, Nyasaye manyalo. Johera biro iri kawuono kiriweya kenda, Nyasaye manyalo Baba. Sound City Studio. Mesia kiparo jogi tiparie mundu e bende. Kiparo jogi tiparie mundu e bende. Kiparo jogi tiparie mundu e bende. Samichiwo gweth tiparie mundu e bende. Kiliwo miere tiparie mundu e bende. Kiparo jogi tiparie mundu e bende. Samichiwo giche tiparie mundu e bende. Mesia kichiwo kwe tiparie mundu e bende. Samikwedho miere tiparie mundu e bende. Kichango tuoche tiparie mundu e bende. Kigolo wich kuot tiparie mundu e bende. Akwayo kiparo jogi tiparie mundu e bende. Nyasaye manyalo, Nyasaye manyalo. Mesia manyalo duto te, Nyasaye manyalo. Mesia makwedho joga te, Nyasaye manyalo. Johera biro iri kawuono kiri kod wiya, Nyasaye manyalo. Ine mabiro iri kawuono ganyuolana, Nyasaye manyalo. Sia biro iri kawuono gosiepena, Nyasaye manyalo. Ine mabiro iri kawuono ruoth wuon osimbo, Nyasaye manyalo. Johera biro iri kawuono kiri kod wiya, Nyasaye manyalo. Ine mabiro iri kawuono e onge nyalo, Nyasaye manyalo. Mesia biro iri kawuono gosiepena, Nyasaye manyalo Baba. Lemo. dala. Erokamano. Ayie ni mano pado mamit ahinya ma bende iwanyalo wacho ni igone Nyasaye erokamano kose inyise ni oparie koparo jomoko. Adwa nopara sama opara jogi. To nyaka sani bende inyalo wacho ni osepari e yo moro amora minyalo wacho ni adiera nyaka nachak wer asechako neno lokruok. Mang'eny sana. Inyalo nyisowa ni gin kaka mage. Ai, Nyasaye osekonya sana sana. Nyaka nachak go thum. Aparo ni samoro regret ma ng'ato bedo ga go, "Ah, nawe tija cha mondo abi ago atim gima chielo to gini ok konya." An anyalo wacho na aonge kode. As much as naweyo gima natimo madonje thum, but nyaka sani Nyasaye osebedo. Kiwacho ni niweyo gima nitimo midonje thum, inyalo nyisowa ni ne en gimane mane iketo tenge tiwacho ni an kaka Awiko Hundhwe koro aketo gini piny, we koro ami thum 100% mara. Awiko Hundhwe en a graduate in BCom na specialize in accounting, an accountant. Lakini naweyo mano ma adonje thum. Yes. Niweyo mano nang'o? Po nono mano ok ne miyi yuto makare to nyaka sani thum inyalo wacho ni chudo moloyo kaka accounting ne chudo. Be ok en kata yuto, en about passion. Inyalo bedo ni itimo gimoro, lakini in gi passion sana is something else. Koro ing'e ni nachako nadwa riwo gigi, lakini thum ok inyal riwo gi tich moro amora. Yes. To kaluwore ni ponono ni fwenyo ni nitiere kod duol mamit ka ponono pod ni in rawera matin. Ang'o momiyo ponono ang'e ni tinde nitiere iluongi ni skunde mipuonjo wer. Ang'o momiyo ok nidhi kata e skul mipuonjo wer kacha to iwacho ni we atim atima accounting mondi kaeto koro wanyalo wacho ni jwang' accounting intiere thum full time. Gimoro amora manyalo wacho ni nyathi moro amora masani madwa donjo e thum, kik iwe skul ni dhi e thum. Osom Tiek mondi. skul, som te mitiek ma kata idwa yudo PhD, to many PhD no mibedgo, then ekigo thum. Mano puonj makare ahinya ma bende ichiwo nyaka sani. Joneno magwa bende aneno ka chwalo ote mathoth ahinya kokalo e Facebook kacha kama wantiere live okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' anyisi ni okinyi ma kawuono wantiere live e Facebook kacha. Kasomo moko kuom ote ma bende aneno ka uoronwa kokalo e Facebook. Wuod Kandito wacho ni locked in from Kochia piny.